matin dakika achiel saka 30 magikone kane dong koro mondo miwetie dakika achiel. Erokamano. An kaka jatelo mar Nairobi to gi jotelo te mag Kupet Kenya wawacho ni pesa midwa ng'ad jopuonj ok oyiego kendo eken yo makare. Wadwa jiwo sirikal mondo obed gi budget maluwore gi nyalo magin go. Omiyo gima dhi hinyo jopuonj ok dhi bedo yo makare. Nang'o? Nikech wan gi jopuonj manyoche omi CBA mane onge pesa. Jopuonj gi osebedo higni mang'eny kapok obedo promoted. Jopuonj gi osebedo higni mang'eny bende ka gichamo pesa matin to familia gi bedongo. Jomoko bende nitiere gi nyithindo mosesomo to kata tiche ma pok ondiki sirikal pok oloso kata kama ginyalo dhi e somo. Omiyo gima ne sirikal nyalo timo en ni sirikal ong'i ane ere kama pesa sirikal lale mondo gidin, corruption manitiere mondo gidin. Kato ka gisedino kuonde ma pesa lalie te to gineno ni pesa go inyalo tigo, gineno ni pesa no go ginadi, ginyalo kawo pesa go to gidhi gedo godo mondo giwe jotich sirikal mondo ywe mondi. Nikech gin giwuon giwacho ni mondo migi kinde, giwacho ni give us time kore kane wadonjo. Ang'o momiyo jopuonj to gidwa ng'isa ni kata jotij sirikal ni wadwaro pesa to gidwaro chieng'no to ginwang'o chieng'no. Gimbe gibed gi paro ni gine shida